Ramogi bgeni kauno neno odiochieng' mar rabo yunga. Oganda to ahinya rowere ojiw mondo ti kod rabo yunga e geng'o landruok mag kute mag ayaki. Kinde ma bende lipot yango ni kwan oganda matiyo kod rabo yunga dok piny e pacho ka. Jochiw thieth wacho ni seche ma ng'ato ang'ata goyo bajet mare onego ket nyaka bajet mar ng'iewo rabo yunga. Rabo yunga en achiel kuom rageng' ma itiyo godo e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Kata kamano lipot yango ni kwan oganda matiyo kod rabo yunga koro dok piny e piny Kenya. Jiwo oganda to ahinya rawere mondo koro ti kod rabo yunga e kinde ma giterore ne obedo ote maduong' e odiochieng' mar hingo tiyo kod rabo yunga e piny mangima. Nyasi mane obagi e mbalariany Marongo e kaunti ma Migori. Saying fight safely, just use it, just use the condom. We want to encourage them. Tomorrow is Valentine. We are marking International Condom Day one day before Valentine. We know there will be a lot of sexual engagement tomorrow. Report mag Kenya Demographic Health Survey mariga mag 2022 yango ni mana tamalo 23 mag mine kod atamalo 46 mag chuo ema tiyo kod rabo yunga e kinde mag terore e piny Kenya. We have not yet accepted a condom in the society as a preventive tool. Most people want to associate condoms with promiscuity, which is not true. Stephen Dolomena achiel kuom directors e bad migawono mar piny owacho ma ochune kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e pacho kae. The National Syndemic Disease Control Council wacho ni tiyo kod rabo yunga en yo maduong' ma konyo e duoko piny landruok mag kutego mag ayaki ka koro ji oganda mondo koro ti kode. Look at condom as a self-tool kit. Something that you just need and therefore you budget for it as you budget for the other things. Wach makamae nosik kod director mar riwruokno mar AIDS Healthcare Foundation, Dr. Samuel Kinyanjui, ma bende wan rabo yunga konyo nyak geng'o mako yemo mondo. Kondom ndio zana muhimu zaidi ya kupambana na uambukizaji wa ugonjwa wa HIV na magonjwa ya zinaa ambayo tayari tumeona yameanza kuongezeka sana miongoni mwa vijana. Kwan mapiny mag jogo matiyo kod rabo yunga itudo kod luoro moganda nitiere godo e nyiewo rabo yunga nok mar rabo yunga ma ichiwo nono kod piny owacho kod midhiero mamoko. At times find it difficult to access the condoms because they are expensive in our outlets or in the shops where they are bought. Serikali ya Kenya tukija provide free for distribution condom kwa watu ambao ni wa mapato ya chini katika vitongoji. Na pia ikumbuke vijana katika college hawana hela. Eleza serikali kwamba iweze kufanya at least tunaweza kuwa tunajiepusha akuli na haya magonjwa pia. Lipot yango ni e piny Kenya, piny owacho keto tenge rabo yunga 14 ne dichuo ka dichuo e higa kwan ma iwacho ni pod nitiere piny. We have calculated the average number of condoms that a man needs, and in Kenya we have placed it at 14. However, this is average because there are men who will have sex more than those times. Apisa ma ochune chenrogo mag kedo kod landruok mag kutego mag ayaki e kaunti ma Migori Liza Owino wach ne gisetemo neno ni rawere otiyo kod rabo yunga e kaunti ma Migori. Kata kamano pod nitie midhiero ma koni kod koni ma bende thiro okang' margi. 50% mar new HIV infection ma Migori a kuom joma tindo. E joma tiyo gi kondom to dok piny tok ahinya in Migori County. Achiel kuom reason mamiyo ji ok ti gi kondom ahinya gin gik ma are related to stigma. Lipot yango ni atamalo 70 mag jogo eko magam kutego mag ayaki e piny Kenya gin rawere. Awareness is not as deep as sometimes back. We used to have posters and videos of very scaring STIs. Kata bed ni ji oganda to nyirawere mondo koro ti kod rabo yunga kaka yo mar kedo kod landruok mag kutego mag ayaki. Ywak maduong' en nok mar rabo yunga kaachiel kod nengo mar rabo yunga. Joma, Ramogi TV, Migori.